thoth kar kanyo ano ka kinde bende wakawo mang'eny kwa kalo e ote to mana kamano wach mogik mana e bwo nyiriri 30 achak gi japuonj ang'eni weche bedo mang'eny kata kamano ka ng'achopo ir Alvas ang'ena odhi mapiyo akacho koda Jaindi Kisero Moses achak kodi. Erokamano. Wach mogik en ni jopuonj otamore ni ata malo adek ewi 100 midwa ng'ad jopuonj ni mano gima gitamore nikech jopuonj osebedo ma nigi CBA ma pok omiyogi pesa manyalo dong' maber ka osuru ming'ado ong'adi to gi gik ma sirikal osebedo ka kawo e payslip mar japuonj. Mar ariyo, jopuonj nigi CBA to CBA en gima inwang'o bang' winjruok kind jotich to gi ng'amo ndiko jotich, employer and employee. Gini kaluwore gi sheria mar CBA inyalo mana loki ka employer gi employee